thieth obedo yo makare. To kwang'iyo gino mayando timore Kenyatta National Hospital liekore na chich makoro itudo kod nek makamae ne maundu makwongo ne otimo dwe mar 2 mano mahigani kendo bang'e ochako nego ng'ama chielo. Nyalo bedo ni od thiethno ema ne nindo kaluwore ni ng'ani noseneko mokwongo to pod en mane od thieth kacha ochako timo maundu mar 2 kende makoro waneno ka koro sani koro chomedo. Nyalo bedo ni od thieth ema seche moko keto kenge makare maneno ni arita ma jatuo bedo makare kosango matimore. Okanyal ng'eyo exactly. To apara ni okenge ma miketo sani nyalo konyo mang'eny mondo gima notimore no kech mano osetimore. Kora para ni okenge miwuoyego koketgi nyalo konyo ngima jotuo. To samoro nurses bed overwhelmed. Kaka daktari owacho ni onego bed ni medo nurses. Kech nyalo yudo ka a whole ward nigi nurses 2. To ka daktachi osebire major round ma daktari awuecha sana keneta hospitali bro no ka gitimo round seche mago onyango kanyo sa 3-4 emitime major rounds go. To bang'e no ka daktari osendiko ni yath kata osendiko procedure monego tim to bro duogo rango mana ni gimo nego timni cha osetim kantie results manodwaro. Otherwise jok mauntie go throughout gin nurses. Koro kinyalo make sure ni nurses nitie moromo per ward. Mano bende nyalo mopogore gi CCTV. Mano bende nyalo improve patient care. To kaluo kocha seche moko janeno ka relatives rito jotuo. Kata ka gibete corridor oko but girito jotuo gi. Okang'eyo kama no nyalo make it worse kose nyalo improve the situation. Nikech yudo ka seche moko bedo ni jatuo ritino konyo. Koro samoro one size will not fit us all, but kaluwore gi kaka kuonde ma jin tie biro chuno ni counties ong'eane ni ang'o will work best for them. Kech sache moko size achiel ok bi fit wa wate.